Ayo pak Yesu Ruoth. Opak Ruoth. Opak Ruoth kendo. Opak Ruoth, Pastor. Jo Nyasaye. Yes. Nyithi Nyasaye. Adwa kelo nu. Hallelujah. Amen. Opak Yesu Ruoth. Amen. Unu nyithi Jehova. Amen. Koso kamano. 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 Matthew 7:7. Matthew ang'owa. Matthew. Mathayo 7:7. Wacho niya, kwa to nomiyi. Mathayo 7:7. Mathayo. Mama lero no maler. Mathayo. Winji nyathi Nyasaye. Muma mane. Winji. No, mano muma mane. Muma chak lero niya. E seche mane jo Israel timbegi osebedo Jo-Israel. Wan josuba. Winjuru wach Nyasaye. Anyiso wach maler mowuok. Pastor. Muma lero niya. E seche mane jo Israel timbegi osebedo Jo-Israel. Magere Jo-Israel. Yal Jo-Israel. Wan josuba. The blood of Jesus. I'm very stupid, I'm very foolish.